Spika mar od bura ma kaunti ma Kilifi Teddy Mwambire othich oko ayanga kowuok e komeno gi jod bura ma County Assembly no. Magi biro bang' jochung' mar od bura 40 goyo ombulu kendo siro lwedo paro mar thich oko Mwambire kamana 10 kende emane okwedo dwaro makamano. MCS maromo 50 noywore go ombulu makamano e ywach mar thich oko telo mochung' ne od bura no. Chenro mar golo oko Mwambire e telo ne ochwal kod e od bura kaluwore gi tich marach mag apisi mage kaachiel gi jochung' mar ward no Mateso Thomas Chengo ma bende en jatend kweth manok e od bura mane wacho ni Mwambire osebedo katiyo marach gi mbi mar apisi. Spika wetu alikuwa spika Teddy Mwambire na leo ndio mswada umeletwa. Tumekuwa tukifuatilia kisheria na leo ndio ikawa ni siku ya mwisho ya kuthibitisha yale makosa yake na kupiga kura. Na tumeshukuru katika kura 50 tumepata uungwaji mkono wa kura 40 ambao wamesema hastahili kufanya kazi katika bunge hili.